Chenro mar mbako romo kaponi kitudri kodwa gi sani watu akotudore kod ng'anyo thiro sombalariany mago ng'anyo mag jopuonj kaachiel kod jotije mbalariany manitiere bwo riwruok mano mar UASU kaachiel kod KUSU. Antiere kae kod welo adek Dr. Thaddeus Obambo ma en japuonj mbalariany mar UON, antiere kod Dr. Tom Onyango japuonj mbalariany Marongo kaachiel kod Dr. Onyango Steven jagoro ma UASU e mbalariany mano mar Masena. Kaka waseyudo Dr. Tom kinde madhi mbele kod twak marwa. Dr. Tom, ka iriwori kodwa e twak ka wadhi mbele ka intiere Kisumu, itudori kodwa kokalo e yor Zoom. Mana penjo mabende aya penjo Dr. Thaddeus kae, ngima to pek ne ji te, ineno ka jotije mag kaunti bende osebedo ka ywak ni gidhi maonge osara, to pok waneno ka gin to koro giweyo tich ni ok gidhi e tich, podi gi kasa iye to gidhi e tich. Ang'o momiyo jopuonj mag mbalariany to podi oramo ni wan to nyaka wang'anyi, kendo nyaka sani ok wanyal wacho ni ng'anyo ma kama biro rumo karang'o. En ng'anyo ma uramo ni podi biro bedo ka dhi mbele. Ngima to pek ne ji te, jomoko to pok ong'anyo. Ang'o momiyo un to nyaka ung'anya nyaka chop dwaro magu adek madongo ma untiere godo. Dr. Tom Onyango. Erokamano Sharon, erokamano. Nitie joma ok nyal ng'anyo nikech nitie kaka gintie. Abumi ranyisi kaka jowa motelo ne alensi, MCAs. Ok digi ng'any nikech samoro amora ma gidhi kuchocho timedo gi pesa. To king'iyo tich gi to kine ka medore, tich gi pod en matich machon cha. To mana kaka iwinjo ka Dr. Nyang'anga wachono, ni wan jowa moko nitie madhi e yueyo, nitie jowa matho, nitie jowa mawe tijwani, to ok medwa ji. Nyithindo to medore. Koro king'iyo mano, tichak iduogo ing'iyo ni kaka opim cha. Chakre higa 2017 nyaka kawuono, wasebedo kwa bolore. Koro iyudo ka bolruokwa ni miyo koro wan iketo pi to wadhi mana gi pi. Jomoko to yudo gik michamo, yudo gik ma kaka gidwaro, wan to ni wabomiyo piny tek. Kochopo karwa to piny tek. Joka gi ndak piny bed negi matek. Koro miyo wan bende wasetemo ndi ma ageno ni jonyuol oseneno, nikech wan jonyuol e university, wan jonyuol e mbalariany, wan gi nyithindo masomo, ma sama gini timore ni to wan wawinjo lit. To koro ang' itim nang'o? To in ka sasa miting'o duondi to ni piny rach. Kiting'o duondi to kote ma thegou. Ang'o miyo wan ok dang' thega maber gi wach. Koro kanya pani jopiny bonego konywa, nyithindo gi bonego konywa, to king'iyo maler tibo yudo ni bende gini kaka osetimore kama, nyithindo bo winjo maber nyime kachacha. Kech gini mwaloso negi. Mana kaka Adeya Adongo, ndalo machon, strike moro nobet moluonge nyinge madongo. To noloso ne jopuonj ma jopuonj nonene maber. Koro wan watema mondo walose piny obed maber, nikech sama pesa ni ofukewa, to ne ofuke ji mang'eny. Joma yudo kumwa gini nitie mang'eny. Ok wan kendwa, nikech gini wadhi tiyogo, ok wadhi kane e utewa. Nyaka wadhi ti kode duka, nyaka wadhi kode wachul fees, nyaka wadhi wang'eyo na nyithindwa gi moko to nyithindwa gi be manie mbalariany. Koro aneno Sharon ni wasetemo ndi mana kaka nowachi cha. Ten mani koro sirikal nitie kaka ng'iyowa. Jomoko idhigo maber ndi, kendo imedo gi pesa ma kata tije gi to kineko medore. To wan ma tije wa medore odiochieng' gotieno, kendo wacho tiyo maber, ipako wandi. To kobiro korka ng'iyo fukewa to kendo mano onge. Nyo waneno jompira nyoro nyotimore nade. Niwinjo ka no migi pesa moro kanyo, bang'e sirikal omedonegi, omiyogi. Wan dak ng'iyowa gi wang' mamuol nikech gima watimo